abich tok sangwen marukinya arwakini machiegni mano kang mar ariyo wadhi nyime gi twak odiochieng' makawuono e chenro mano mar mbaka oromo odiochieng' mabende idhi yale nyathi manyako e kor piny mangima. Wan bende kaka TV mar Ramogi wadhi yalo odiochieng' makawuono. Emomiyo ni wantiere ka gi jolony mopogore opogore mago molony e weche mag kit chwech kanyakla kod ratiro mar nyathi mar mondo mi opuonjwa nikech wachoga ni every day is a learning process donge. Koko mano asebedo kaneno ote magi mana minyalo ketne yamo mar mondo mi asom mar mondo mi wadhi nyime gi chenro makama. Aneno ka mwalimu Ben Bella iwacho ni the program is very motivating and educational. Let's create awareness to our community. Zero kamana inya. Obel Victor indike mabor iwacho ni good morning Sharon. Nyithindo manyiri kale matek nikech gin chwech mayom to chal mar piny gi kit ngima ma wan godo ketogi e okenge machocho ngima maggi manyime. Iwacho ni wamed tero gi skul gi yud kata gimoro manyalo konyo e ngima mambele nikech chuo bende sani tho piyo. Iwacho ni wayudi ka pod gitindo miyo wangima bedo negi matek. Koro nyaka wapuonjgi bende okenge mag dak e ngima kendo wasirgi pile. Iwacho ni mogik wapuonjgi wach Nyasaye. Erokamano ahinya Victor kuom ote mari. Eva kintiere Mombasa iwacho ni mosowa iwacho ni nyara namiyo japuonj madichuo mondo orie to ene manolokre gi nyathina. Wach moro malit Eva gino mara ni nitero wach makabani doho kata chik nosekawo kore. Ote machielo Ruth nyathi Ochieng iwacho kanyo ni amor gi twak nyithindo manyiri kale mang'eny jonyuol bende tindo bolo nyithindo e lwet jotich. No moral support. Onego jonyuol provide basic needs margi. Iwacho ni jonyuol onego go mbaka gi nyithindgi manyiri. Kit rwakruok ma nyithindo manyiri rwako godo bende nyalo nyayo rocho ratechgi. Wach mar nikolor school to nyathi chako limbe oseketho thoth nyithindo. Wach mar simu bende ketho nyithindo gi. Duto te en gino mara nitiere an gi wile kista uwinjo ote makamagi wabiro bedo kwa lusi. Asom ote mogik mano mar janeno marwa. Iwacho ni siem ne jonyuol matero nyithindo manyiri e weche komo nyuol ok en gima ber kata matin. Wilikista ang'eni ni manitie kwa chako deteriana kaluwore kod ote mopogore opogore ma bende sedonyo. Ando ka ote ng'eny to joneno mago bende oro ote ma to nowacho ni gin ote maleo. Ahinya pachi kotende kod ote mopogore. Nitie ng'ama wacho ni lewni ma nyithindo manyiri rwako to nyaketo nya expose gin bembo. Ing'eni Sharon nitie dongi senjo cases mang'eny ni ng'ato bambo kata nyathi mar 2 months. Nyathino norwako ji bambo kata deche mar 70 years higa 60. Adwa wacho family and Stanley ni a rapist is a rapist. Kata ibedi irwak long, irwak dera, irwak gigo Islamu ka akia ni guru baba, a rapist is a rapist. To onego mak jok makamago. Ma in wache rwakruok marach no kidonje? No. Wach rwakruok adonje. Nikech ka en rwakruok mano siemo ni ka pinje kaka Saudi Arabia tungekuwa hakuna cases dong adier. To dong nitie. Nitie joma bambo kata nyithindo even 2 weeks asewinjo. Mani na dier. Kan mana kaka wacho ni Jabembo na Jabembo. Ng'ama timbe gi richo to richo. Gimunego watim wa empower nyithindwa manyiri. Wa empower gi bed gi voice ma strong. Manyar nyathi manyako nya wacho ni no. Kata ka in japuonj, kata ka en pastor, jadolo to onya wacho ni no. Kikimaka. Personal space, kikimula, mata dagi. Nikech onge rights ne. Ineno. Koro to comments maneno to gibecho to aneno kaka wanaware ni wan gi problem. To onego walos. Jopiny bende moro kaluwore kod twak ma bende wantiere godo ka bende wapuonjo. To bende joma chuo beduru mosi ya. Nitie kata ing'eni anyiso osiepna moro ni ya kineno ni nitie achiedh nade ma nyithindo machuo bende nitiego. Kata in inya chako kata campaign moro tikony nyithindo machuo dong ber. To giluongo kaka TV mar Ramogi. To giluongo wani ya watiriani biru supportwa. Wan onge shida. Enanya ni one close to my heart en nyithindo manyiri. Nothing against the boy child. Yeah. Erokamano ahinya. Neno ka ng'ato bende ondike mbui kanyo ni to kara Afrika ne dwaro nade gi nyithindo machuo. Giwacho ni onge onide mag nyithindo machuo. Kata kamano, Wilikista kintiere kaunti ma Kisumu nitiere kata mana ote